Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang'anyo manyowe oganda kowito ngimagi kendo jok mathoth oyudo hinyruok. Seche 12 bang'e, midhiero mag ng'anyo koro nyalo yangore lela. Kendo kit lit mar ng'anyono ok ni mana kod jok man kod adhonde mag bunde kende, to adhonde makoch manyiso pek magikale e lwet joma undu manyoluchore kindi jong'anyo, kendo weyo dukni duk, sirith, bang' kwalo gi pep. E boma madundo magidhurai, agucho omenda matin mar toko omenda mapiyo mar ATM, e bengi mar KCB, nyoyudo kastembe manyo onge kod password, jukuoge manyo temo lodho omenda e yor angenge, ATM, kata kamano ATM go, nyotek, matimata, kendo onge pesa manyo giyudo. Mana kanyo, ATM mar cooperative bende nyoge temo kuny rabon, kage temo muko chuma molos godo kar kano omenda mag ATM. ATM machielo mabende en mar Absa Bank, mabende nyo lap dhoge bubni ne, kendo temo muko. Kata kamano, chumbe motegno mag Jerman molos godo nyorido dendgi ndi, ma jonjore go nyochweo jony kode. E dir boma maduong' ma Nairobi, dag mwandu kata duka mar Quickmart, bende nyogi monjo kod midenyo mar yombo kod mwandu. Kama nyogi chake kod olembe, kapok giyombo kod mwandu moko. Obila mago fwamb kich osemono mondo chak timo nonro mar ng'wamo joketho. Alwora mar Koja mabende yudore Globe Cinema dir boma maduong' ma Nairobi, johala kaka magoyo chapa, nyo muk masindegi, kendo chwo wang' kundegi mag uso, kaka yor rucho neno, mademin lugo ndachgi. They broke my shop, and then after looting, that's when they accessed the other side of my neighbor. After taking everything inside, they just put fire. They put it on fire. But it has taken us several years to come up with such a business. But now all overnight it is done, completely done. These machines are big actually. This one are going for either 4 point something. There are several. Jirande mabende uso woche, jorego nyocho wero duknigi, nengo moyweyo, kendo kwalo mwandu mag woche bura, bang' turo dhoudi, kende kuo mar wang' tekono, jokuoge nyo kwalo mana mokwalogi, kendo karege kwalo mana woche, mag tielo mar korka cham kende, mag woche bura, maderom selling selufu 500. Donya gidonjo gi kae, kagise donjo ka to gituomo kiyono, then kagidonjo gi then gimuko kacha, then gikawo pe achiel mar woche gidhi kodo, then gimoko mache iye kae. Koro jok manyien tie security details manyien nitie, emanyo temo mosimo maino. Koran ka mondo gokinyi ema ka confirm tanwang' ka woche giting'o side achiel, to partner gi odong', koro tielo konchiel nitie konchiel onge. Koro kago kwano tanwang' ka it is a big loss anyway. Koro it is around half M. Walivunja ya wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka ya, so tuko tu hivyo. Johala mag masinde to kod simbe mateko githoth bende okwal ka kweth njorego nyolal kod laptope bura. After maybe 2 hours or 3 hours, they managed to break in. They started with the shops zenye ziko chini, wakafungua main door, wakakuja like the whole building. Mimi nauza laptops and vitu za IT, and unfortunately I didn't have that thought of going home with my stock because I thought it will be maandamano ya kawaida. Ekinde mwenji makamago, jukuoge go manyoti yokodo thulo mag ng'anyo, kendo ketho teko stima, kunde manyogi kwele, kagi pudho oko wang' dede, kata CCTV, mademi kautipo mage. Na hii inakaa ni genge imeorganiziwa, ni kama ni genge inasimamiwa, kwa sababu hakuna vile watu kama Gen Z watakuwa watu mamilioni kukuja kuvunja maduka na kutoa. Magi moko kuom lal ma johala kwano e dier boma Nairobi kopotende kod kit kaka ng'anyo manyoro nyochalo, to kon mano kende. Giluwo ni ohala ok dochako bed machal kendo nikech giseche gendi moko kuom ohala margi olokore mana mirni. Walter Nyambaga, Ramogi TV, OTC, Nairobi.
Ogai mar doho Martha Koome osingo kawo ndamo mar chik ne jogo manotia mach kendo wang'o doho mamalo ma Kikuyu e kinde ng'anyo mar 10 manobagi tich adek e pacho kaendi. Koome osejonjore manodonjore ng'anyono ma owinjo bagi yo mamuol, kata kamano yango ni jotije 23 matiyo e doho ne ok ohinyore e kinde monjno. Lydia Okeyo nigi ler. Piny Kenya ne ochiwo ka kwano lal maduong' manoneno e kinde ng'anyo manobagi tich adek. Ng'anyo mane iparo godo rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda. Kethruok ma kama ne oneno nyaka e doho ma Kikuyu manotia mach gi jong'anyo ataro mar geno mane nitiere ni ng'anyono ne ichan bagi e yor kwe. Ogai mar doho Martha Koome kawuono no chope doho no ma Kikuyu mar chwoyo wang'e kethruok mane oneno e doho no. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. We must find a solution to relocate this court immediately so that we continue to render services. Oseo kang mano okawo gi moko kuom jonjore manodonjore e ng'anyogo kendo wang'o doho ka koro osingo neno ni okawnegi ondamo mar chik. I believe the majority of Kenyans who came out to demonstrate, to assemble, to peacefully present their petitions, and also to commemorate the loved ones who are lost or the loved ones who were hurt in 2024 came out in good faith. But they were met by other elements who took advantage of that situation to cause destruction. Koome oseo monj makamano gino mowacho ni en kuyo ne doho mapachoka ka olero ni ogik sama koro nyaka pogi ler gi mudho kendo rach gi ber kata kamano oyango ni jotije duto 23 mag doho no ne ok oyudo hinyruok moro amora e kinde monjno. We are grateful nobody was hurt here. Our 23 members of staff who work here are all safe. They have been accounted for. So today we are here to commensurate with the residents of Kikuyu and assure them that all efforts will be put in place to ensure that the wheels of justice will continue to roll. Okwayo mondo miket pogruok makare kind ng'anyo mamuol kod ketho mwandu kowacho ni ratiro mar ng'anyo ok oyiene jonjore donjore e ng'anyo kendo ketho mwandu. For us, a court is a temple of justice where people come to seek justice. And our worry today is what is going to happen to the justice seekers who come here every day so that we can resolve the disputes. Kethruok moko bende nonene kaunti ma Nyandarua kama no wang'e nyamburko 26 mag sirikand kaunti no manoreko chunge sub kaunti ma Ol Kalou. Nyamburko 21 ne pod tiyo ka nyamburko 5 to no osechung ka pika 18 mag kaunti no bende no wang'. E kaunti ma Kiambu tesendo bila mama Kongeni no monji kendo nyamburko 2 ne owang'. Monji manoweyo ka obila 30 do hinyruok. Tesende obila moko mano monji gin kaka Dagoreti, Juja, Villa, Molo, Rongai, Matu kod Maimayu. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kweth mag rowere mag Gen Z osingo ni onge buok kata nek mabiro ng'ado ng'anyo magisebedo ka gibago e pachoka. Nyaka chop jatend piny Kenya William Ruto winji ywak gi kendo chop singo mane oketo kapok odonjo e telo. E twak maro kod achiel kuom rowere gi ywak ni ok osebed kiwinjogi ka miriambo kod tho e lwet obila chiero adhola magi kendo dhirogi mana dok e ng'anyo. Judith Omondi ni kod ler. Ne en romo magalamoro mane okelo kanyakla kweth mag rowere mag Gen Z e tarik mar 25 dwe mar 6 kaka rapar ne owetegi mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Kata kamano, romo mane ochan bedo mar rapar olokore ng'wech kod rakruok kod obila. Jeffrey Odongo en achiel kuom rowere mag kweth mayangore kaka Gen Z, rawera mane oyuoro e ng'anyo magalamoro ma higa ma okalo, kanyoro bende ochopo mar paro jowetege mane owito ngimagi. Nwawuok oko kaka jo Gen Z gi jo yudhe mondo wakwer sirikal
mondo kik wabed gi tho aina gi kawa henceforth to rachni kata nyoro mane wanoko no may their souls rest in peace ne wawito youths mang'eny nyoro. Role mar obila en mar rito wan jopiny, to that does not happen nikech police monego bed ni rito wagi ema samoro otan gichal ka gin enemies wa, gin ema gitimo gigowa. Kopogore kod paro ji mane otho, debed ni nitie sigu moro e kind kweth mag Gen Z kod piny owacho. Jeffrey Koni giol kod miriambo, gidenyo, gionge lal ka gidong' e udi kata gichopie ng'anyo ma onegi. Koro miriambo ni mamiyo ji bedo agitated every time. Yudo ka uji wuok to ji dhi ndara. Kech serikal wuondowa. People are jobless. In fact, joma ng'eny mabiro ga ng'anyo gin ga joma gionge tich. Gin depressed. The level of depression oidho malo. People are very depressed. They have nowhere to go. Kani in social media jomoko ne wacho nyaka ni gin and ready to die because he has nothing to live for. Iwinjo. Giwacho ni kata ka okiwuok ni police obio negi to in another way pod ibro mana tho. Oparo higa ma okalo, gigo mane otero gi e ng'anyo, singo mane ochiw bang' ng'anyo gikoni pokotim. Kane wawuok oko last year, to ne wang'anyo ba watamre ni finance bill nok dhi kumoro amora. Ruto nowacho nwa niya, ne okama gimoro ma kizungu luongo ni austerity measures. Gige tema ne Ruto ochiko wani biro timo post 25th June last year demonstration, onge manotimo kata achiel. Kasani, gionge geno kata mana kuom jod bura, ma winjo bedi ni ichwalo ng'ur kendo loso chike od bura. Wan gi jotelo monego bed ni represent wa, iwinjo. Jotelo gi gin joma wadonate negi kura mondo gi represent wa, but that does not happen. Representation, role mar MP mar representation e parliament onge nikech ng'at ma gi represent sani en Ruto. The sole intention mar jatelo mwagone kura mwatere parliament eni mondo come up gi chike ma wane motima wane mwangise. Another challenge ni chike gi samoro kwa come up gi chike gi to ka gichope parliament kucho chande to gibedo rubbish. To bende dhi ng'anyo nyoro ne okelo lokruok. Bende gin kod chenro mar bero Kenya. Yiengruok margi en ni Ruto lok pache, owinj ywak gi kendo chop singo mage, nono to ng'anyo biro dhi nyime. Generation 1 is a very funny generation. We want so many things done by the president. Most of things he promised us. Uwogo komondo team kaka na wacho no. To obed ng'at ma winjo wach. Listening ear to the youth and to the Gen Zs. Failure to do that, apani we'll push on until that particular day or that day that Ruto will and the government will decide. Now they want to listen to us and they want to do things the right way. They want to work on corruption, gidwa golo corruption, gijoma nie sirikal matimo corruption and so on and so forth. Otherwise, want to podwa biro ng'anyo. Pok Ruto winjo nyoro kata ka no wuoyo to ok en remorseful. Ma en achiel kuom kweth mag rowere mag Gen Z ma osebedo ka go oporo yare higa ma okalo. Weche negi nyalo bedo paro mag alufe mag Gen Z ma ok ochopo mar twak kod Ramogi TV. Judith Omondi, Ramogi TV. Echelo mokwongo e pacho ka counties ma Nyanza ne obuono bago ng'anyo odiochieng' manyoro e ng'anyo mar rapar rowere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo tarik 25 kendo kwedo teko mathoth mar obila kuom jopiny kaka mana Millicent Odhiambo leronwa. Gilero ni ondamo makamano ne gikawo nikech ging'eyo ber kod rach ma ng'anyo osemiyo gi kinde mokalo ka giyango ni girwako piny owacho matiyo. En historia mane ondiki e thuolo mokwongo e counties ma Nyanza, ahinya to Kaluo kochakore Kisumu, Siaya kod Migori, ma kuom kinde ong'e kod ng'anyo maratipo. Kata kamano odiochieng' manyoro, much ng'anyo ne ok omienje kata matin. To kata obedo ni Homa Bay, to picha no mako ng'anyo moro matin. Adieri en ni ok ne obage kaka ibage ga kinde ng'anyo mosekalo. Penjo maduong' koro en ni to nang'o? E kaunti ma Kisumu, jodak kod johala yango ni mana kaka lwang'ni ber matho e chak moloyo matho e cho, ne giwacho ni gimoro amora ber kod gikone. Ne gineno ka gidhi e ndara to helnigi nyalo bedo mokethore. Ok ni wakia dhi e ndara, wasebedo kwa dhi e ndara to nyinge osega luongwa ni watu okung'oa reli, osenyiso weche mang'eny. Nikech wan kaka bango kura ne wachalo lwang'ni.
to luang ni ber mach to e chak molo ma to e chojo kama. Wasebedo kwa go koko igni from 207. Iwacho ni a good dancer knows when to exit the stage. Wan wabeduru gi kwe, watimo ando, uneno ka police station okwa wango, supermarket okomuki, bank wani okomuki, wan gi kwe. E kaunti ma Siaya kod Homa Bay, jodak kod johala yango ni ne gisewuok e weche ng'anyo maketho negi mwandu kaluwore kod twak mane jotendgi obago kodgi mar nyeyo kwe mondo dongruok omed biro kaluwo kowuok e sirikal mar broad based. Leaders magwa mosebedo kawuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wani broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Ng'anyo kelo thoe mang'eny kendo ng'anyo miyo kata jonyuolo bedo kiondko chien. Wan kako ganda luo weche mag ketho mwandu ne waseweyo. Wasewacho ni weche mag ng'anyo wasetieko. Wadwaro dongruok. Kenya duong' molo ng'at achiel. To piny manigi kwe nigi dongruok. Koro ka Raila dwaro nwa dongruok to gi kwe. Onge tiende mondo wadhi e ndara. Ndalo mano wang'anyo ya wakane loko wach nam ni maandamano ya wajaluo gwana rusa mawe. MCA Mamaket Milimani Seth Kanga kod Easter Okech manja kanyo e riwruok kedo ne ratich joma mine okoni jonyanza wang'ni ne okichre gi chien kaluwore kod ber gi rach mang'anyo osebedo kamiyogi kinde mokalo. Bende ne giko ne gichiwo thuolo mondo Kenya one ni timbe njore mamiyoga iyanyogi kendo iluongogi nyinge ma ok odhi kare bende nyalo timore kuonde mamoko kinde ng'anyo ma ok nyanza kende. Wasing'e ber ng'anyo to wasing'e ber rach ng'anyo. Omiyo pan joka nyanam nena kendgi ma onge ng'amu nyiso ni kik ng'anyo. Wan wadwaro development. Ng'anyo ma wawacho gi opogre gi ma ji ne paro ni dhi timore. Mondo wach ni kanyo hotspot, kanyo ji jokuoye, gik moko lokre nikech jonjore gintiere kara gintiere kuonde te. Ewi mago duto, kwayo gine sirikal en mane. Kisumu ka men ga mother of mandamano. To ne onge mandamano kata matin. Kora da kwayo rais ni the few individuals madwa kelo koko akwaye ni implement kazi mtaani. Gini bro duoko weche mang'eny piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend piny Kithure Kindiki oseo jotelo kod kanisni moko mwacho ni osea rowere mondo wuogoko kendo tim maundu e ng'anyo manotimre odiechieng' manyoro kagijiwogi ni gin kod ratichgi mar ng'anyo kane olos e kaunti ma Kiambu. Kindiki ogolo singo ni gima chalo kamano ok bine kende pacho ka kowacho ni jatend piny ok biyie mondo piny Kenya odhi e mudho. Oyango ni nitie paro mamoko mopandi mane oganda ok ong'eyo kaluwore kaka tesend obila ne owang' kendo gi lweny ma ne obedo gi gik manokwal. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kujieleza kwa sababu katiba inawahakikisha huyo uhuru. We cannot interfere with the freedom of assembly. We cannot interfere with the freedom of movement and freedom of expression and freedom of the media. However, the government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniuliza tutafanya nini? We will not sit and watch Kenya burning and descending into anarchy. A country which burns courtrooms, a country which rapes its women, a country that robs innocent businessmen. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Nyakwara mogi wakao yuyo mokwonge weche manyien maro imore kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tede yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Beokuodo, lwang'ni, nyuo kod kudi mamoko chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idwaro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakelni Tixtop 550 EC ma en rageng' motegno chiek kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapamethrin. Tixtop 550 EC senego kute, okuodo, lwang'ni, nyuo kod kikun mana kadiemo wang'. Ruyath mar Tixtop 550 EC rapim mar 20 ml kod pi rapim mar 20 liters to ibiro geng'o jamni kod chiaye magi ne tuoche machendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo lwang'ni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miyi arita makare kuom ndalo 7. Lima Agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tixtop 550 EC mondo chiaye magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro mar oimore. Moko kuom jod bura motenore gi piny owacho mar broad-based wuoko kendo sewa moko kuom josiasa mage wacho ni otiyo gi ng'anyo mar rowere ma Gen Z odiochieng' manyoro e temo chwalo ajenda magi mag siasa. Ka gitwak kod jofwambo e lwora mar od bura, jod burago wacho ni ng'anyo manyoro ne onge tudruok moro amora kod paro mar rowere mane otho e ng'anyo mar dwe mar 6 higa mokadho. Jod bura Murithi Mark Nyamita ne opwoyo counties ma oganda luo kuom thegore kod ng'anyo. Kolio ni oganda luo duto onego dhi nyime gi sero lwedo piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto. Jod burago bende ojiwo rowere mondo yie mar bet piny kod piny owacho chwalo ng'ur margi kar muocho tulo. Tuko na only one country called Kenya. Nchi hii ikichomeka, hata wale vijana wetu wa Gen Z, they'll go down in history. Hatutakuwa na amani pali popote. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu kuja, tusemezane, tusikizane,
tuelewane, kwa sababu sisi kama viongozi wenu tuko tayari kuwasikiza. Ng'anyo mano waneno nyoro ne en mana mar jomaundu to amor gi jothurwa nikech ne nyoro uwuok e ng'anyo. Kik wabed ni wadak commemorate tho to waketo jok moko kendo chako timore nade, chako tho. President Ruto kata wan ok wagone kura, jok moko dwaro President Ruto nitiere gi thuolo mar katiba e yiero ma 2027 mondo gigo godo ombulu ma ginyalo gole godo. Jogo madware be biro go ombulu mondo oketi ofis. To koseyier to wawe nikech nyoro nyeji oloko koro gidwa kawo nyithindo mondo giter State House. Kana wacho ga pile kapok ineno ka ng'ato ma jatelo ogolo nyathine mondo odonje street kadhi gore gi polis we kasuri ni ene makori da wuok. Wakoyo sirikal bende ni ojende wa bentiere gi weche ma samoro odiyogi ma onego chikitegi. To onego ojende bolos forum maber minyalo winjgi godo. Gilos forum maber minyalo winjgi godo. Ka en mar dhi e lweny cha koro pogogi gi jomaundu nyalo bedo matek. There is nothing wrong with demonstrating, but also let's not allow ourselves to be driven into situations where we are destroying property, we are destroying police stations, we are beating up police. There was one policeman who was beaten until he was thrown into a trench. There was a lady policeman who was beaten up. Even these people have rights as well. The election is coming in 27. So in the meantime, let us make this country cohesive. Ma kuom josiasa koro kwedo timo bila tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo wirani chal ma kamano kelo hinyruok kod tho ne oganda ka gilose kinde mane gilimo jogo mane oyudo hinyruok e ng'anyo manyo bagi e pacho ka nyoro. Giwacho ni nitie dwaro mar timo nonro mar fwenyo jogo mane onego rowere kinde ng'anyo mar Gen Z mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 2025. Giwito oko bende paro mar ni gin ema ne gichulo kweth njore mondo mi oroch ng'anyo mag rowere mano bago odiochieng' manyoro. When the Albert Ojwang demonstrations were happening, even the goons themselves came out confessing. So please don't drag the opposition into things that are as plain as daylight. We know it. They will, of course, try and attempt to do this and the other. But even lying or insinuations require a little bit of intelligence. If the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata watu. Yeah, if you have facts about this, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? Statecraft 101. Yes. Government officials, whether they are cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. So they make allegations and tell you Wananchi to do what? The way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD, let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. And I want to say this, if there is no justice, there will never be peace in this country. Indeed. If there is no justice, Kenya will never be anything. So let the president decide whether he wants to be a statesman or a local village boy who has got power and money. We were not supposed to lose another life yesterday. We were supposed to honor the fallen heroes. This is one thing we want to tell President William Ruto. One of them was very far away. We want to tell him that, you know, when you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. Yeah. This is where Haiti has reached. Nyakoromogi riwruoge ang'wen mag fwambo cholo bura e doho ka gikwedo kang' mar piny owacho kumo ute fwambo nyiso kendo lando achiel kachiel ng'anyo mar rapar ji mane owito ngimagi kinde ng'anyo mar dwe mar auchiel higa mokalo. Riwruoge fwambo go kwayo doho mondo obi ogol chik matamo piny owacho donjore kod ratiro mar fwambo kaka yo mar miyo oganda ng'eyo e wi gik matimore. George Bati miyoler. Malo kod riwruoge ang'wen mag fwambo kama oting'o riwruog jofwambo KUJ, riwruog jochung weche Kenya Editors Guild, riwruog jofwambo mamine Amwik kod mar jofwambo ma ok ondiki kod ute fwambo mong'ere kaka Kenya Correspondents Association okoni kumo ute fwambo nyiso jopiny ng'anyo e yo machiel kachiel dhi ataro mar chik moyiene jopiny bedo kod ng'eyo kuom gik madhi nyime. Ute fwambo koni chikno manyogol kod telo ma ochung'ne tudruok e pacho ka CA dhi ataro kod kidienje mag chike 33, 34 kod 35. Bende giluwo ni okang' mar piny owacho golo chik mondo ute fwambo kik chwal lendo ma achiel kachiel
dhi ataro mar kidieny mar 47 mar katiba kendo dunyo e lo kidieny mar 10 madwani nyaka ket ne jopiny ayanga gik matimore. Ewi mano gidwaro ni doho gol chik mondo sirikal oduoke yamo ute fwambo manyogole yamo, kendo sirikal kik bichak gol lendo moramora makumo ute fwambo lendo achiel kachiel kata e kinde ng'anyo. Ma okethuolo mokwongo ma sirikal otamo ute mag fwambo chwalo lendo ma achiel kachiel. E higa mar 2018 e kinde chamo muma mar Raila Odinga, ute fwambo ne otam keyo weche kendo ng'ur ne odhi e doho. Doho kata kamano ne ong'ado ni sirikal ne ni kare golo chik ma kamano, kendo ni ma noluwore kod chik kaluwore ni chamo muma mar Raila Odinga ne odhi ataro mar chik. Kata obedo ni duol mochung' ne tudruok e pachoka Communications Authority of Kenya kokalo oboke ma ochwo e kogno kod jatatije margi David Mugonyi owito oko kuma manyogi chiwo ne ute fwambo kendo golo yamo manyodhi nyime kod nyiso ng'anyo achiel kachiel. Twerruok nenore manyalo biro bede do i wachno mar yango kiew manitie kind arita mar piny kod ratich jofwambo. George Bati, Ramogi TV. Apisas mag obila mowuok e counties mane milambo ma Nyanza ne obago alam margi maiga ka higa e kanisa kopere ma St. Paul's, Homa Bay mar keto apisas go kod familia gi e lwet Nyasaye kaluwore gi tije matek ma gitimo. E kinde nyasi mar alam no, obila ne ojiw mondo obed kaluwo chike kinde ma gitayo tijegi ma ok girocho ratiro mag jopiny. Alia Beach nigi lerno. Iga ka iga apisas mag obila mopogore mawuok e counties manitie milambo ma Nyanza, kamoting'o county ma Homa Bay, county ma Migori, Kisii kod county ma Nyamira chokore kanisa kopere ma St. Paul's e boma ma Homa Bay e nyasi mar alam makende ni obila kaachiel kod familia mag-ge. Komisiona ma Homa Bay Moses Lelan mane en wendo modhial e kinde nyasi mar alam ma kawuono ne ojiwo obila mondo otim tijegi kod bidhruok makende ma ok girocho ratiro mag jopiny, kama bende ne ojiwo jopiny mondo kik I know there are a lot of things we see, a lot of dynamics around the country now, the clamor for a lot of things. As we call upon also the public to be law-abiding, what should really take us is our integrity. We have also to perform with a lot of diligence, and let's be just. Bishop mar kanisa mar kopere Magaresa, Bishop George Muthaka mabendo chung'ne chendo magalam ne migawo mar obila e pachoka bende ne okoni obila ni kata kinde magara kore gi jopiny to ginyis lony kod bidhruok makende ma ok girocho ratiro mag jopiny. I know sometimes it's under very difficult circumstances. You know, it's not easy. Nobody can take it for granted. You do very difficult work. Like yesterday, I know most of your brothers and sisters in other parts of the country, they had a very difficult moment. Do your work with integrity at all times. Be men and women of integrity. Ne ojiwo obila mondo kik wigi wil ni tich maduong' manie lwetgi en chiwo arita ne jopiny kod mwandu ma gin go, kane okonogi mondo gitim tijegi kod chir ma ok gidonjore kod jopiny ma bende nyalo kelo hinyruok mag jopiny. All of you is to be protectors of safety and of peace. That is your mission, which is a noble calling. Therefore, you are participating in the work of God by keeping us safe and by keeping us having our peace. And therefore, your mission, you should never forget. Your mission is to love and to serve. Nyasi mar alam makamano ne okelo kanyakla obila mag Kanga, mag weko mag jela, obila mochung'ne rito le mag bunge, obila mag okwach kich, rowere mag NYS kind mamoko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. The Isiolo MCS County ma Isiolo goyo ombulu kendo thicho ko gavana mar county no Abdi Ibrahim Guyo. MCS apar kod auchiel kuom apar kod aboro ne oluto ombulu ka siro dwaro mathicho kwe komno. Gavana kata kamano ne okwedo thicho no kokoni ne otime tok chik. Rowere makwedo thicho makamano gi jowetegi mane siro rakore laro mar od burano. Gine mane ochune MCS mondo rit oko nyaka saa 9. Rakruok mane okelo hinyruok ne moko kuom rowerego. Guyo ne ogolo boke moyiedhi kokwayo jopiny mondo chik kitgi ne weche maliekorego ka wacho ni chenrono ne en ataro mar chik mane doho ochiwo matamo MCS go tayo chenro mathiche oko e apisi nyaka tim ng'eto. Kwenda Ulenyiro
Johala kendo jasiasa Philip Aroko doweo thuole buchnek mar maneja od bura ma Kasipul Ong'ondo Were kendo okoro biro bedo janeno mar piny owacho burano. Philip Aroko ne omaki kod obila kaka achiel kuom achije madongo ne Ong'ondo Were owe thuolo bang' nonro mar obila mag kwach kich rango kendo tilo machielo kendo kete thenge nek makamano. Philip bende ong'ere kaka ja ohala kendo achiel kuom josiasa madwaro kom mar kachung bura ma Kasipul endo osebedo ka kwedo tudruok mare nek mar Ong'ondo Were. Gisani achije adek machudo kod timo nek no pod odinegi ka bura no dhi nyime. Od bura e kaunti ma Migori okalo bajet maromo shillings bilion 10.8 e kaunti no mari komenda mag 225 226 e bajet manosom omenda maromo bilion 1.6 oketi tayo chenro mopogore opogore mag kaunti medore ni recurrent ka omenda maromo bilion 4.1 oketi tenge ne weche mag dongruok. E budget ni mar kaunti ma Migori mari komenda mar 225 nyaka 226 budget maromo bilion 10.8 omenda maromo bilion 6.6 oketi ne tayo chenro mopogore opogore mag kaunti ma idendo kaka recurrent ka omenda maromo bilion 4.1 oketenge ne wechego mag dongruok. E budget no gin gik machalo kaka skunde mag nyithindo ma iluongo ni ECD, wamiyo barabara, ahinya barabara wamiyo pesa mang'eny bilion 1.2 nikech koth ne ochwe kendo no ywero yore, koro oket pesa mang'eny midhi loso barabara to gi thieth, yor thieth e Migori County koting'o miyo keto gik moko e osiptende manyoger ma pod onge gik moko koting'o nyaka pesa ming'iewo godo yien. Ka ipimo kod hik omenda mar 224 nyaka 225 mane oketo omenda maromo bilion 3.4 nitiere medruok kuom omenda ma oket ne dongruok e hik omenda ni ka omenda ma itayogo chenro mopogore opogore mag piny owacho odok piny e hik omenda ni nyaka bilion 6.6 ka ipimo kod hik omenda mokalo manen bilion 6.9. Migawo mar thieth moyudo omenda makore lach omenda maromo bilion 2.3 ka ilwe kod migawono mar apaya kod mano mar jotich kata public service management mamoro kamoro oyudo omenda maromo bilion 1.2. The roads have gotten the lion's share. The amount allocated to roads have gone up because most of our roads have been affected by the rains that has been ongoing in the country. Od bura ma Migori omenda maromo milion 957 ka migawono mar omenda oket omenda maromo milion 656. Migawo mar pur e kaunti ma Migori oyudo omenda maromo milion 630 ka mano mar somo, tuke kod kit chwech oyudo omenda maromo milion 638. E budget ni mari komenda mag 225 nyaka 226 migawo mar pi oyudo omenda maromo milion 674 kamano mar alwora oyudo omenda maromo milion 499. Migawo malo oyudo omenda matin e budget ni omenda maromo milion 177. E budget ni mano puo kod mokum MCS ka achiel kod spika modwano Christopher Osana ne owacho ni ober nikech omulo sectors ma yande jopiny dwaro ka bende nitiere omenda mar dongruok ma oket ne wards ka ward chenrogo mag dongruok ma idendo kaka community projects. Nyocha ne wasomo paro ka waluorore e ward kendo wapenjo jopiny gik ma gidwaro. Pesa mar community omiwa to tune of 700 million. Ma ward ka ward onge ward moyudo pesa mathis ne 16 million. My ward benefit gi 18 million. En pesa manyalo identify project kaso executive utilize. Projects are actually informed by each honorable member, and they're informed also by public participation, where we involve the public to really understand what their real needs are in order of priority. And this is where now honorable members represent their people and speak on their behalf. Msemo Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo obede ne opoe budget ni wacho ni gima doher en ni koro kete tim kaka winjore mondo koro konyo ganda e kaunti ma Migori. Pesa ni executive utikode maber mondo at least jo Migori ne the value of their money. Koro kiketwa ni wan kaka MCS wan tich biro kalo kaka wasakalo ni to koro kodhi tiyo mamiyo koro jo piny ger kodwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obile kaunti ma Siaya osechako kutimo nonro kaluwore kod tho ma nyithindo 2 manoyudi gi min-gi kowito ngimagi e odgi e gweng' ma Upando e sublocation ma Baro Lengo e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod nyithindogo Florence Atieno norado gi ringre nyithinde 2 ma achiel ja grade 1 to machielo PP2
kopiele diere to kinyi ma piny rugo tich ariyo. Komanda mar obila kaunti ma Siaya Sarah Koki noyanga dieri ma wach nokwacho ni obila nocholo ringego nyaka kar kano ringre ma Siaya County ka irito timnegi bero. Medo ni gisechako timo nonro e wi gima dine kel tho makochno. Kanyo chopo nyoro gokinyi nyi wabedo gi buok kabisa. Kanyo wawinjo ni nyathi jirani, nyithind jirani otho. Nyoro nyawuok matin to kaduogo kaya dhoot ayudo ka dhoot ogeng' to kadhiro thigo takuongo romo gi nyathi ma wuoyi kopieli dhoot to ninda taro. Karange tayudo kong'ich to ume golo buoyo gi remo. Gir kabila no osetimre. Nadhi ka police station goyo report. Nandiko statement ma wabiro gi polise go nyaka dala kae magigo picha magitimo gimoro amora. Ne girito DCI mobiro motimo kila kitu mokawo bodies go moteri mochari Siaya. Jogo manie sekta malimbe onyiso luoro kaluwore gi ng'anyo mosebedo kadhi nyime pachoka. Gino magikoni garo chien joket mwandu kachiel kod welo manyalo timo limbe pachoka nikech rochruok mar arita. Kotenle kod riwruog weg hotende to kod magawa kadhodh nam chumbi gikoni maine magiketo malombo welo mawuok e pinje mopogore kidek lal nono ka ng'anyo makamago biro dhi nyime. Omiyo gidwa ni piny owacho winj ywak mar rowerego. Gavana kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga mane en wendo mogwele romono koni sani gigeto joket mwandu e sekta malimbe to chutho manyalo gero hotende kalure gi romo mopogore opogore ma gisebedo ka gibago makelo welo mathoth. When you look at Nairobi, how much damage is being done every day, then you wonder where we are going to. And we are selling our holidays. Who are some of these questions nobody can answer. Government should sit with these young boys and talk to them. But you cannot force, you cannot use force in this. It will never work. There are so many meetings going on. We have this KHC symposium, which brings about 250 people to Mombasa. We have the Kata Congress, which brings another 150 people. We have teachers here. We have accountants. All these are coming to meet locally. What we need to do is now encourage international meetings. Nyore kwa bedo gi madaraka kawuono wadhi bedo gi devolution conference to kuma ji dage onge mane momiyo wamanyo gini be ginyalo biro mondo gigedi nikech wan gi Ruma National Park, wan gi Simbi Nyaima, wan gi Bala Hot Springs, wan gi nam atamalo 80 mar nam, wan gi chula madhi mana 16 ma welo nyalo limo. Nyakwar mogi wadhi e yeyo kwa duogo bong'isi weche motenore kod weche mag tuke. Gor Mahia ikore ne tugo final mar okombe mar FKF. Wantiere kod ng'wech mar Lewa Marathon kaachiel kod weche tuke mamoko. Kik idhi mabor, wadugo tok yo matin. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Nairobi, bende isei korine Fish Market Live, Nairobi edition. Geso tarik 28 dwe mar auchiel higa ni kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni buro mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jungolo kaka Susan Owio, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max, biro kelo ni ngolo ma live stage. Kautiko Marisani kokale social media pages mag Costa Ojwang mondo idhi winj meet mar Fish Market Live Nairobi edition kosirni kor Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kick by Naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Pod wamedo puoyo Faith Kipyegon kuom temo ringo ng'wech machal kamano. Pod wantiere gi Faith, wan gi geno. Ka odhi nyime e weche mag ng'wech mamoko, Mary Mora mar Kenya Police ne okelo mor ne johera mag ng'wech e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex tok ne chopo mokwongo e tole finals mag ng'we mag mita 800 e piem mag National Championships. Mary ne otieko gi dakika 2 seconds 10 nyirni 62 kendo yombo Judy Kemunto ma otieko namba 2 kod dakika seconds 10 nyirni 96. Morin Chepkurui notieko namba 3 gi dakika 2 seconds 11 nyirni 34. Mora nonyiso tekre ng'wego ka okonyo tim mare yombe ng'we mita 400 e kind jong'wech ang'wen mong'ere kaka by 400 ng'we kede. Piem mag National Championships dhi nyime paw tuke ma Ulinzi Complex. Kikwangu mbio naweza sema ndo naanza juu hii ni second track yangu ambayo nimekimbia mwaka na this one is my PB. So mbio kwangu ilikuwa rahisi lakini si sana juu nilikuwa naona kama mbio itaanza wakati kulikuwa na ile mfufua kidogo. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu juu mimi ngambo nimekuwa nakimbia kama kunanyesha na naona ushindi tu kila wakati. Katika nafasi ya tatu Karito Lebunge malewa biro bago telo ma 25 mang'we lewa safari marathon chengeso kaikruk dhi nyime motelo ne ng'wego. Jafombo marwa James Opondo ntiere tong county ma Isiolo gi Meru kendo miyo ler mathoth ewi kaka omenda ma bende ichoke ng'wego kelo lokruok maduong' e ngima jodak moluoro lewa. Mag lewa safari marathon higa mar 2025 ibiro bage chengeso kaikruk sani dhi nyime motelo ne piem makamago. Ma en tielo mar 25 ka jong'wech mohewa 1,400 osendikore mar yuoro ka thoth jong'wech biro chako molo odiechieng' makiny. Kama vile mnavyoona nyuma yangu, matayarisho yanaendelea vizuri na tuko tayari Jumamosi watu kukuja kukimbia kuona hizi mbio. So tunaendelea mzuri na mambo inaendelea ramsha hapa pale, lakini tuko karibu kumalizia kila kitu. Security iko sawa, watu wamejiandikisha kwa wingi na tuko tayari kukimbia hizi mbio zetu ambazo tunasherehekea miaka 25. Ng'we higa ni biro bedo maduong' tok bedo gi ng'ikruok higa mokalo nikech ng'anyo mane okwako Kenya. Kidenji biro bedo mopogore kama oting'o ng'we kinda mar kilomita 42, kilomita 21 kaachiel gi ng'we kilomita 10. Kwa kweli hizi mbio zimekuwa kama our culture kwa sababu kama vile tumevyosema ni ya kwamba huu ni mwaka wetu wa 25. Miaka 25 ni ya kwamba mtoto alizaliwa, saizi ni Gen Z. Kwa hivyo hii ni culture imekuwa ikiendelea hivyo kwa mpango na tunafurahia sana, sio kwa sababu ya miaka 25
mbali kwa sababu ya the impact ambayo imeweza kupatikana kwa kazi ambayo inayofanywa na fedha ambazo tunazoweza kuleta pamoja tukishakimbia. Pia maglewa safari marathon osechoko menda modhuro menda mabate osetigo mar bero ngima jodak e alwora malewa ahinya to weche mag pur, thieth kaachiel gi somo. Baada ya kila marathon wanatupatia pesa, wanatupatia karibuni shilingi 200,000 hivi, na inatusaidia, na ndio ilinunua vikingi ya kwanza, unaona, na ikalipa wale ambao walifanya hiyo kazi na nini. So tunashukuru marathon sana. Lewa marathon inatusaidia pakubwa. Tu fensi hiyo ya dofu. Mbereni tulikuwa na shinda sana, hatukuwa tunalala. Hakuna kitu, tulikuwa tunapata chakula hakuna. Lakini saa hii tunashukuru sana juu kutoka 2021 atujaria tena mambo ya dofu. Biggest entry point of raising funds to development of this project, that is the water project. Most of them you see they have done through funds from the Lewa Marathon. Our clinics mostly survive from the funds raised through the Lewa Safari Marathon. Ekinde machieng' biro wuok okinyi mangeso. Jong'wech biro piem ka joloch biro iro mich e kinde ma lweny mar rito le bunge bende ibiro med goyo jek gi omenda ma ibiro choki. Ikruok dhi nyime motelo ne ng'we mag Lewa Safari Marathon ma ibago higa ka higa ka jong'wech mohewa 1,400 osendikore mar yuoro e ng'wego ma ibiro bagi chieng' ngeso. James Opondo, Ramogi TV, e kar kano le bunge ma Lewa, County ma Isiolo. Erokamano James Opondo, an geno ni bende ikori mar biro ringo meters go duto, mano kilomita mathoth go. Watudre kendo chinge somara miwa ler. Ka wadhi nyime tokre miyudo simbo e lig maduong' ma pacho ka. Kocha ma Gor Mahia Zedekaya Otieno nyiso yie mare ni timno biro timo makare tugo ma final ma League Cup mibiro bago gi Kodira e paw tuke ma Ulinzi chieng' Jumapil. Ziko geno loche kinde ma gibiro rakore kod Nairobi United ma yudo thuolo ma donje lig maduong' ma bende manyo thuolo ma tugo tuke piem ma klepe mag Afrika. The pressure here is that also we are facing a team that is known for Kenya, one of the best teams in Kenya, and we know their history, although now the history won't play for them on this day. I think it's going to be 11 versus 11 out on the pitch, and everyone is going to give out their best. The league has gone. Now this is the only other cup which is remaining with us, so we have to really come out very strongly and very committed, and we have to try and get the cup on Sunday. Erokamano nyakora mogi kombedo kode chakruok nyaka giko weche manyien chenro maro imore gin mathoth motimore kinde weche manyien. Pod omedo goyo puoch gi pak ne Faith Kipyegon kuom temo ringo buo dakika 4 ma bende ne omise mana matin gi seconds maromo 6 kama wangiro ni biro chako temo kendo biro ringo buo dakika 4. Ne in mikawo thuolo mar neno weche mag manyien.